Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen koro ochiwo siem mager ne ruodhi gi jolupgi ni tim mibadhi e kinde chenro mar chiwo opande ne jopiny machakore juma manyien. Murkomen ne olando ni chakre juma manyien bad migao mochung' ne chiwo opande biro wuotho e aluora mopogore e tunge Kenya kae kandiko jogo madwaro opande e chenro mageto oganda bilion achiel e thuolo maromo higa achiel mabiro. Yes. So when they are told, the system tells us. Maybe some parts of it are Tukipata Mkenya yoyote ofisa yoyote kama ni chifu, kama ni clerks wetu ambao wanaitisha pesa kwa wananchi, hiyo ni ufisadi na tutachukulia hatua ya kisheria na watafutwa kazi. Pia nawaomba Wakenya usijaribu kujileta kwa ofisi ya usajili. Wewe tayari uko na kitambulisho, na kwa sababu ulisikia kwamba wanaandikisha watu kazi vijana wa miaka 27 kwenda chini, mnajaribu kukimbia katika registration center kutafuta ID ingine yenye inaonyesha uko miaka 10 chini. Ningependa kusema kwamba tuko na uwezo na the systems yenye iko hapa imeweza kuonyesha wale ambao wamekuwa wakijaribu kufanya mambo haya, na itakuwa ni makosa kwamba wewe unajipeleka katika registration center kwa minajili ya kubadilisha miaka yako ama kupata vitambulisho bila kufuata njia ambayo inafaa. Nyakoromo gi kanyo wakaw yo mokwongo chenro en mar ang'ichwelo kanyo Clinton Ochieng wacho neno news ka en wang'e long'o kadem.